Kenya wadhi marach mugi, yani nyaka ne nyuolan pok aneno sirikal machal kamae. Wadhi marach kabisa. Onge kaka inya konwa ni wadhi maber ni gik moko osedok piny. Example, awinjo ka jatenda owacho ka maber ni kaka mafuta ne ing'iewo ndalo makama ne pesa makama, to sani en pesa makama. Anya paro maber, Uhuru ka wuok e telo, mogo ne en 140 kanyo, lakini mogo ni noduogo moingo nyaka 240-250. Ikonwa ni wadhi maber. Wan kaka jok matetea wananchi wa kawaida, wane mwawuotho e slum ye kae, to wane mwawuotho e dala e gwenge. Ji hinyore, umbija ji hinyore. Wach mar mafuta mikonwa ni sani odok piny, Uhuru nowe mafuta ka pesa di. Ing'eni jo UDA temo kelo gik moko, gitiyo gi perception, to giyudo ni jo Kenya rwako anything ma giwacho donjo negi. Alafu ubro muono naka wacho katiyo gi lugha marach niya, government ma wan go ni, sirikal ma wan go ni oting'o jo miriambo 99%. Giriambo kata gima ineno na adier, giketo ni en adier en miriambo. Sani akoni maber ni jok manindo kech oko kae ng'eny sana moloyo ndalo mane Uhuru nitie telo. Ikonwa ni mogo dok piny. Mogo dok piny nang'o? Odok piny kuom pesa mane gimedo giduoko gi Sh5. Lakini ok nodok piny kaka ne Uhuru oweye. Iwinjo? Giwacho ni sukari odok piny. Sukari odok piny gi Sh5 ama Sh10 mane gimedo, to pod ing'eni giweyo kaka madhi Sh20 ewi pesa mane gimedo kuom Uhuru. Koro apani gima jo UDA temo wachonwa ni gik moko dok piny, apani gik moko dok negi piny nikech gin gi sirikal, gin ema gichoko ushuru, to gin ema gikawo pesa go to gipiki ofuku gi, nikech nyaka ne sirikal ni donje. Asetemo wuotho e Kenya kaka Secretary General mar bunge mondo ang'iye kata anything ma jogi timo, maendeleo mora mora mitimo okane. In pok ineno kata achiel? Okane, nikech gik mane kata mane Uhuru oweyo ni endelea nochung'te. Okay. Nochung'te. Alright. Koro sani wan wadwaro mana mondo mi ka gimoro ikonwa ni okay gini waduoko piny. Ikonwa ni okay uduoke piny, lakini mar Uhuru ne chal nade. Mano koka ng'ato nyawacho ni enyewe Kenya change. Okay. But Kenya change ni gik moko medoke kethre. Okay. Ok Kenya change ni gik moko losre. Okay. Seche moko wuoyo wach mar gik maidho malo gi ondiek. Chik mar omenda mar higa mar 2024 nitiere